Geno marani intiere makare nyakoro mga juang machigna hinya chenro en mbaka oromo siwinde marohala kamwago e mbaka kutendre kod wechego magohala nyakoro mga juang entari kapara kod ochiko dwe maradek ganario prario kod auchiel machigna hinya chenro en siwinde marohala kaka wono wadwa twak girawere kutendre kod omenda mar nyota mano mar sir manunjo gitim godo hala inyalo paro makare President Piny Kenya William Ruto no keto chenro makama mabende no wuothe counties opogore pacho kakochiwo omenda ne rawere mohewa 100,000 mano yudo omenda no mar yota nyakoro majong en omenda mano winjo bedne gitimo godo chenro go mag ohala wadwa ng'ento nyaka sani gikanye mami wadhi bedo kae studio kaka wuone twak marwa makawuono wadhi bedo gi rawere adek kamotingo Sharon Atieno, Shedrack Ooko kachiel gi Roslyn Achieng giduto gin rawere mano yudo omenda no mar nyota kabende wadhi bedo gi Dr. Patiko Sewe ma en jalony weche go mag ohala odhi nyiso walai makare monjo bed ni rawere go luwo mane one ohelni magi odhi makare kabende ang no wuo bende gi jogo mano yudo to kata kamano halni magi pok odhi makare duto e siwinde mar ohala pani kaka pile bende ang no kelni chenro mara chieng chiro kaka wuono wadhi nyaka kaunti Masia kata kamano kaka pile wachao kod weche manyien machiegni nyinga Lydia Pukeo ngata chielo wito ngimane kamoko adek oresi Yodorofa adek mano lwar gweng ma Motoa od bura ma Kipchebore county ma Kericho ten migao matije e county ma Kericho Jonathan Korir notel ne chenro mar sojogo mane otolwar kuomgi nywako tich e kind jochiw kony mapiyo kod jogo mane ochiwore mar chiwo kony jadek mane oresi ne oter kuonde thieth mane nitie machiegni poko yangi gi mane dikel lwar mar horofano tulikuwa na three people ambaye survivors ambao tuliokoa na thanks to the team ambaye ilikuwa hapa si watu wachache tu walikuwa watu wengi tumesaidiana nao na kwa uzuri hawa watu watatu wako alive pole kwa yule mmoja ambaye amepoteza maisha yake yet to be confirmed the list is yet to be confirmed wale watu wote walikuwa site kwa vile the first people wenye waliingia kazi asubuhi sio hao waliongezeka wengine baada ya lunch na saa 4 that's why tujapata the correct number na kwa emergency response ya county pia tunaomba tuweze kuscale up the first 2 ambulances ilikuja lakini hakukuwa na any equipment za kusaidia watu wengi walikuwa kwa site karibu 19 lakini hawakupatikana na hili janga so tunasema ni asante lakini ningependa kutoa tahadhari kwa contractors ambaye especially wanaendelea na kujenga wakati wa huu wa msimu wa mvua na kwamba wawe makini sana. Sasa tutaweka maanani ya kwamba hakuna nyumba ya ghorofa ambayo itachengwa katika sehemu hii ya Kipchebor. Kwa maana watu wananunua, wanachenga na chuma ambayo wanatumia ni ile hawezi hata kufanya kwa ile toilet nini. Hiyo ni shida kubwa sana. Meli maduong motingo geche 3,800 mane itere